Kausuri nyakoro mogeni jodak ma Changamwe kaunti ma Mombasa kod jotelo koro dwaro mondo kambi manomi ting' mar chungo modhi otiek tije ma otelo ne yudo rank machielo manyien mar sirikal ka giloso e chenro mar kawo pach jopiny e wi teko manobagi Changamwe kaunti no kendo ta kod komiti mar Senate kod mar od bura mamalo jodago olero ni nyaka ket arita mar gi nyime kendo rang thuolo mag tije ma kambino miyo jodak kod rito alwora e yo makare. Seneta mar kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Tana River Danson Mungatana koro dwaro mondo kambi manochiwne orakno ti mapiyo. Pengine iinuke na inawiri vizuri, halafu tusikie kama inauzwa kama vile KPLC. Tungependa refinery idumu na iwe ya wananchi, kwa sababu miradi inaletwa kwa wananchi ili kuweza kuwaboresha, na kama mradi utakuja hautowaridhisha wale waliotupigia kura, itakuwa na maana gani? Sasa yale mnayozungumza hapa nitabeba vile mnayozungumza, nimpelekee gavana, siku implementation ikifanya pia iketika. Watu wangu walisema wataka hivi, kama haijatimiza naona. If we keep on killing these industries, we are denying our people opportunities to get employment. Na watu wakiwa hawana kazi, kitu itabakia ni nini? Ni kula mogoka, ama sivyo? Na watakuwa